Kamoro moro ma intie jera Madolwe TV en kine makare ma indi nchino mar kuku mar wach mikelo ni kine ka kinde kod Anjeff Lumbaka andire ka indi kod wendo en honorable member bro nyisi nyingi achiel kachiel ka to bro loso weche go mag dongo ka achiel kod weche mag tije madhi nyime Kisumu County ka bendo bro ranga nena gwenge go mag Nyakach constituency ka uture ni mar wach studio mar Dolwe TV. Ero kamano Mosoganda wa Dolwe TV ka ine itiyo gi kamera chan. Ero kamano ahinya ne Jehova Nyasaye kuom thuolo mo omiyo odiochieng' ma kawuono akawo thuolo ni eni mondo amiu mos makende ne jogo moko ng'eye luonga ni Pastor Jared Odhiambo Oriadha kawuok e gweng' mar Nyakach to atiyo Kisumu kod Nyakach bende. Arwako uduto. Ero kana pastor bende nitie yaka. Kamano. Ini jadolo. Ajadolo. Kamano. Mar kanisa. Mar kanisa. Church of Christ. Tich mar piny bende dwaro. Tich mar piny nikech Nyasaye dwaro joge mondo donje tich mondo tich obed makare koro adwaro tijno. Ero kama nya mheshimiwa. Ero kama nya mheshimiwa Oriadha ma indi thuolo ni mokwongo mar donje Dolwe TV. Wachake kod rango ni to ine kaka pastor bende kaka sewacho ni rin ng'ama bende samoro otayo ji mathoth ahinya. In bende in ng'ama jatelo madwaro weche mag telo mag piny koni kod kocha. Wachake kod weche gi mag COVID-19. In inyalo wacho na tuo mosedonjo mar COVID-19 mong'ere ni coronavirus en tuo ma duoko wa chien ahinya. Kendo en tuo ma osebwogo kata wan kende kaka Kenya to pinje duto manie piny ngima. Kendo yudo ni kendo pinje mosedongore madongo gi osebedo gi bwok maduong' kuom tuo ni eni. Kikawo ranyisi en kaka piny mar Amerika ma ji ogeno ni piny malich miwuoro to sani nyaka sani nisewinjo ni je 80,000 gi wiye mosenindo nikech tuo ni eni. Koro en bwok maduong' nikech oketho uchumi marwa, okelo kech, jomoko osekoso tije mane gitiyo kuonde mondiki. Koro en bwok ne wan. En bwok ne wan. Iloso kanero kitajo weche go mag uchumi, jomoko osenindo kech, jomoko oselalo tijegi. Magi kiparo ni inyalo biro losore nade koso ok gini losore? Gibiro losore mana kaka waneno kuonde ma wachako gi pinje madongo. Wang'iyo ranyisi mantiere, yudo ni sirikande mag pinje madongo go temo yore duto mondo ng'i ni gidongo godo jogi. Iyudo ka gidhi e kar keno maduong' kendo gigolo pes mondo gikony godo jogo moko nyalo, gimedo edni gi mondo dhi malo. To wan bende kaka pinywa mar Kenya iyudo ranyisi ma sirikal mar osekawo nafas mare mondo ng'i ni to giritowa kata gikonyowa yo machalo nade. To kata kamano kaluwore gi dok chien kod koso manyonge mang'eny manyalo miyo gini otimre, miyo ok wayud gini kako winjire. To kata kamano wafwenyo ni sirikal temo, bende waseyudo ni IMF jogo man gi kar keno maduong' mar piny ngima machiwo loan ne pinje mopogore opogore osedhi mbele kendo chiwo pesa ne pinje mopogore opogore mondo ng'iyo makonyo go raia magi ka gikedo gi tuo ni mondo gilos uchumi mar piny ni e yo makare. Kamano. Ero kamano nyati paro nade kirango okenge go kuma sirikal maduong' kata mamalo osekawo mar konyo oganda. Inyalo wacho ni sofa wa kama chalo nade? Sirikal marwa temo, kata kamano pok watimo makare. Nikech king'iyo pesa magioro iyudo ni dwe achiel jomoko iwinjo ka wacho ni gichako yudo Sh1,000 mar konyruok e kinde mar tuo ni eni. To mano chal kanono kata obedo ni okonyi nyalo dhi timo kode gimoro to ngima osedhi malo kabisa ma pesa no ok nyal romo. Koro kata gitemo kamano dwa jiwogi mana ni mondo gimedi namba mokwongo ging'i ni to osiptande wa nitiere machalo nade. Kokalo kuom loch mar county government bende ginyalo temo mondo gimed pesa mondo chiemo wuog e county government mondo dhi ne raia kaluwore gi chandruok ma gintiere godo ni. Kamano. To county wate paro nade ka waweyo sirikal mamalo maybe stipend mane miyo ji matin tije mane gi create kanyo ne yude. Counties wai paro ni bende kaka Kisumu County ma wantiere kodi sani bende gise manage wach ni maber. County ma wantiere go mar Kisumu adhi kawo ranyisi gi an. Kaka an kaluwore gi NGO matiyo go miluongo ni Christian Relief Fund. Aneno ni wasetimo mang'eny kendo wasekonyo. Nyaka nyocha tuo mar COVID ni chakre wasemiyo ji mok tin 27,000 chiemo. Usemiyo ji mok tin 27,000 kichake gweng' mar Nyalenda kaeni wasemiyo ji moko kalo kuom Honorable James Oyugiwere wasemiyo ji mok tis ne 2,000 chiemo. Kachake dhi nyoro ne ujoga odhi e gweng' mar Masogo kod Kasese kucho ne wachiwo chiemo ne ji mok tis ne 50 kuno. Juma mokalo jumbe 3 mokalo asebedo kawuotho e gweng' mar Nyakach. Ma amiyo ji chiemo kuonde mopogore opogore. Juma mokalo nyocha wachiwo chiemo kama iluongo ni Kaya Nyalwal ne ji 570.
nyocha juma nieni ne antiere ing'eyo chandruok mar tiere mar pi mar floods nieni ne chak watero chiemo e gweng' miluongo ni Sangorota nicho watero chiemo ne ji 570 kendo chak bathe kanyo Nyong'ong'o weyo chiemo maromo ji 150 chien kanyo nyocha wasedhi St. Alois game wamiyo ji 280 chiemo bang'e kanyo nyocha wadhi Raigals kama camp nitiere kanyo wamiyo bende ji 300 chiemo koro nakwayo county government ni gikaw ranyisi kowuok kuom NGOs magi dhi to gichiwo nyocha winjo ni Nyakach gavana mar oting'o chiemo mar ji 100 kod 30 mi families 130 to jomodak e camp kende lawo ji 730 koro mano nomulo chunywa mo wacho ni nyaka wakaw thuolo koro da jiwo county government marwa ma Kisumu ni 200 million shillings nyocha wachi no ket aside mar konyo tuo mar covid ka giluongo jogo manyalo timo gini e yo mowinjore to wich kuot ok bi bedi to akwayo ni kendo mokwongo pod agoero kamano ni nyocha gitemo gimed jiwo lwetgi kendo ging'i yore ma ginyalo konyogo jowa nikech gini en adier to kwawe mano owadwa e slums ma wantiere godo Kisumu kae nitiere kech kikwa prioritize kata kikwa ket mbele jok ma pio turo kende Nyalenda kae ni Yobonga Manyata Bandani kuonde ma dak nitiere piny gieki nitie ji nigi chandruok kaka wan joma nigi project kendo tie gweng' mar Nyalenda kidhi minyona Nyalenda ni to dhano olore ji 10 makech kayo madwaro chiemo koro pod akwayo national government county government mondo ng'iyo manyalo konyo godo yorni ete paro nade winjo kiwacho kaka un NGO Honorable James Were Foundation kaachiel gi mari mar Christian wacho ni Christian Relief Fund iparo nade onego beni ka une ma un jo NGOs ma bende ok yud funding maybe ka wuok sirikal mamalo to kaka koro sirikal mar county oketo 200 million piny iparo ni bende giredo kamba diri mondo gini bende gitem konyo larger families kaka mekugi kikoso mar county ni ang'o matimore mamiyo ni samoro ji matine mayude samoro ji mathoth complain ang'o makelo chochni e kar county kaluwore gi county government en ni ok giloso ondamo makare mar timo gini yo mowinjore ka yudo million 200 samoro million 200 chano kete ni oriwo nyaka thieth to kapar ni en kamano ka million 200 gol ni mondo dhi otim chiemo wan nyaka nwachak project kata ji mwasemiyo chiemo go eko wasetiyo gi million 5 e chiwo chiemo no eno un kaka NGO wan kaka wan NGO James Were Foundation James Were Foundation wasetiyo gi million 5 gi 700 e wigi nieni koro wang'iyo in the last 1 or 2 months yes ke chako gi floods mano biro December kucho kendo chaki medo gi mobiro nieni kai chaki medo gi tuo mar covid nieni koro wasemiyo gana mana nyisi chiemo kande to million 5 gi 700 mwasetiyo go ni na paro ni mano kigoyo kwanten di 30 kod 5 ma county ni godo ka gikaw gini gitime yo makare to gini biro chopo kendo kata ng'at mantiere chien ka biro dhi maber kata yudo ni nitiere jomoko ma ng'ato biro to owacho en ng'ama ng'ongo to yudo kuchiwo gimoro matin kanyo ok onego wakwera adier to nyaka wang'e structure kata yo makare michiwo godo chiemo nieni ma accountability bedo maonge mibadhi ei gini eni biro miyo gini landore maduong' kendo biro konyo ji mang'eny kama accountability ni osebedo a major problem ok mana e weche gieki mag covid-19 to kata weche mag tije mag sirikal mag counties mathoth ok ni Kisumu kende be iparo ni wanyalo bedo jok ma transparent ma bende tiyo kod mwandu mag jopiny maber kata tiyo gi mwandu mogol mag kony mondo kony godo oganda maber wanyala ka wasekawo gini kaka ting marwa ing'eni pinywa mar Kenya wasetemo e dweche moko mosekalo chien e wach mar mibadhi ni kendo yudo ni sirikal marwa temo kabisa to wakwayo sirikal maduong' national government mondo duog piny ka mondo ng'i mana kaka sani nasomo e oboke ni idhi non jowa manyocho ouso kube mag tuo ni nengo matek e gweng' mar Bungoma kucho sirikal nyaka ng'i ni ng'ata ma mibadhi omako mok tim gige yo makare makawo pes jopiny tugo godo nyaka rwaki nikech mano biro medo nwa dhier omineno ka wan gi ondamo maduong' kata gap maduong' e kind jomo mewo gi joma chandore iyudo ni pesa sirikal onego bed ni wadak machal kaka ji odak e Milimani kama ofis nitiere e kaka joma odak Nyalenda onego bed ni ngima gi ni malo nikech iyudo ka level mar ng'ato nitiere tiyo tich moro Nyalenda to ng'ama tiyo e county
misach gi rom to ngima gi odak mopogore. Koro nakwayo sirikal ni nyaka med temo yo mora mora manyalo geng'o godo mibadhi ni kochakore malo nyaka e county level. Ero kana nyamo shimori adha obro ka yo matin ka itoruge thuolo mar ariyo bro rango weche go komag floods ka achiel kod weche go komag tije madhi nyime Kisumu County ka achiel kod gwenge go komag Nyakach constituency. Okanye molap dhogi ndonge. Kamano. Ero kamano nya. Maindi ni kuku mar wach kod Anje Fulombaka. Kamoro moro maiti jara Mandulu TV en kine makare maindi en chiro mar kuku mar wach kod Anje Fulombaka antire kod mweshimiwa Oriadha e studio kaindi entire kod nyinge moluongore godo ma en bende ong'eyo mar pakruok. Kata kamano waloso en kod NGO manero mong'ere kaka Honorable James Ole Foundation kaachiel kod Christian Relief Fund mabende gisetemo godo duto kinde ka kinde mondo mi gikonyo oganda e kinde gigi ma COVID-19 kod floods mosebedo ka hinyo oganda wasewito ngima bende. Mweshimiwa inyalo chaki moso oganda Mandulu TV kod nyingi ne ng'ama kogo keto TV. Erokamano ahinya, iluonga ni Pastor Jared Odhiambo Oriadha, awuok e gweng' mar Nyakach to atiyo gi NGO mar Christian Relief Fund kikonyo gi Church of Christ kata kanisa mar Kristo. Ofiswa nitiere Nyalenda kaeni kendo machielo nitiere e gweng' mar Katito Nyakach e gweng' mar Agoro. Erokamano. Erokamano nya mochimo wachaka nena ka wadonje weche go komag floods in achiel kuom ng'at mabende wuok e gwenge ma samoro bende pi kata floods bende osetimore. Ang'eni Kisumu County General osebedo hita ahinya kod weche mag floods. Weche mag floods gi kaka osebedo handle in inyalo mokwongo wang'eyo ni ka pi kata pako biro mopong'o modaro ji mano en chenro mar ng'ata en chenro mar Nyasaye ni koth nyaka chwe. Samoro bende yudowa ka wadak kamoro man piny ma ka pi biro to pi donjo e delniwa. Kata kamano uyudore ni koth osebedo ka chwe mang'eny e dweche moko mosekalo chien kochakore dwe mar 12 to e kinde ni eni ok osebedo mayot ne wan. Moloyo wan jogo mawuok kama ni piny kichako gi kano kiridori piny kende dhi Nyakach an moloyo piny kamiluongo ni Lower Nyakach ka idhi kaka an dalana iwuotho kilomitas 3 kende tidonjo kama River Nyando nitiere kendo kata idhi matis ni nitie yudo ka River Nyando ni nosedaro ji Kanyalwar kamoro ni Miruka koro jogi wuok kanyo dhi e camps mopogore adhi wuoyo ahinya kuom Nyakach kaluwore gi gini nikech kano kinde ka kinde ong'eye ni kano nyaka pipo Nyakach bende ong'e ni pipo ng'oto ne opong' kaka higa ni eni pigni opong' koro en ting' mosemiwa kaka jok motelo ni mondo ng'e ni to wakonyo ji yo machalo nade kindeni. Nyakach ka wadonje miwacho ni dwa ni mondo mi losi ahinya intiere kod interest kanyo be magwing kanyo be monyuolie. Nyakach inyalo wacho na Nyakach mokwongo agombo wacho ni chenro mar pi mobiro mang'eny ma Nyakach inyalo geng' ka national government otudore kod leadership mar county government to seche ma wuoyo kuom national government awuoyo kuom bunge marwa kech en tije manomiyo wayiere kaka mbunge wa ni ong'i yore duto mondo kik jo gema ni Nyakach mondo chandre. Nitiere kaka kidhi piny achako gi kama iluongo ni Kanyalwar. Ok onego warit ni ka chandruok obire kwa dhi timo gigi. Onego bed watudore gi sirikal maduong' mondo wanyisi ni gini osebedo katimore iga biro iga wuok to timore atima. Koro an nakwayo ni tijwa kaka joma ni kaka jatendwa en ni nyaka ong'i yo migeng'o godo Kanyalwar nyaka ng'i ni olos oula maduong' mikunyo mageng'o pi mondo kik donj ne jok modak e gweng'no ero. Kachak idhi Sangorota idhi yudo ni wachak gi Sangoburu iyudo ni nyocha ka nyocha mbunge mar owinjore kod mano wachako gi Sangoburu koro wadonje Sangoburu sana iyudo ni mbunge mar nyocha kotudore kod jo Kengen okelo mashin maduong' kadwa tiyo ma en gima wang'eyo nyaka nene ni gini biro koro kaka joma nie telo kod kambe ma wantiere godo machiegni nyaka ong'i ni ogeng'o chandruogni mondo kik bedno. Owadwa kidhi sani e Nyakach tibiro yudo ni ot achiel kama kata classroom achiel families kata jodhoudi 8 dak e en chandruok maduong' ma inyalo geng' kotudruok gi county government to gi national government. Koro kara national government kai wacho ka ni ineno ka nitiere ng'ikruok moro kata nyawo moro nitiere kara mheshimiwa MP kai kamano
en gi nyawo kuom tijno e. To emomiyo wanyise ni nikech koso timo gima ber ne jo Nyakach. Mano yiere mondo otel negi e chandruok machalo kamago. Nyaka koro waiwil telo ma Nyakach mondo waket jogo manyalo timo tijno. Manyiso ni neno ka uonge gi the right leadership Nyakach koso. Leadership ma Nyakach ok ler. Osetemo kendo a congratulate agone erokamano kuom osetemo no. Koro wadwaro ni wagole kama entiere no, wachake ondamo machielo maloyo kanyo. Ina ngoma mimi jingo kata ngoma mimi monini koponi ibedo mheshimiwa ma Nyakach to inyalo timo maber ye moloyo konde bwado. Owadwa gimago momo na nyisi mokwongo. Wan kaka an mawuoyo ka. Wan e jomo keto mheshimiwa Aduma e tem. Une jomo keto e tem. Yes, think tanks ge mokwongo. Yes. To ing'eni ka in e telo to kiwinjiri gi jopiny kata joma noketi e telo. Jogi bende nigi paro ni ka watimo kama to wanyalo bedo kama. Emomiyo thuolo ni gimomiyo awacho namba 1 en ni ing'eni telo kidwaro to nyaka itudri gi joma ni oko. Yes. And an gi record kuom gigo masetime Nyakach, jogo makonye Nyakach, tije matime Nyakach. Kata sani mwuoyo ni Jeff, national government opogore gi government ma gi pes NGO. Yes. Omomiyo awacho ni an kaka Pastor Jared Oriadha. Kama wantiere ni nyithindo 1,500 chiemo gi nyinga. Nyithindo 1,500 chiemo gi nyingi. Kamano. E kuma nyingi cha wuoke. Wacho nani wuon mo. In wuon mo. Aya, kiweyo mano. Nyithindo 41 achulo negi fees e university. Asegero ne mine moktis ne 35. Mago pesa mawuok oko. To national government mbunge marwa tiyo gi pesa serikal. Wagombo chieng' moro mowuok e toko ni anagolo pesa na adwa ni mondo atim go gini. Atimo ne mos makende kendo nalamo ne kinde kaka jatich Nyasaye mano tuo mane ok odhi maber. Akwayo ni ka Nyasaye osechange moseduogo kendo duogo e pap to bi mondo mi jo Nyakach gino mowinjore to moloyo e kinde ma wan gi chandruok mar covid, kinde ma wan gi chandruok mar kech nieni, kinde ma nyithindwa onge tich, kinde ma nyithindo duogo dala kendo jonyuol chandore. Anyisi ni kinde mokalo ni asemiyo ji moktis ne 4,000 chiemo e Nyakach. Mheshimiwa Oriadha kata wuono mogo kake wache ne ro samoro jo siasa kaka un dho bende bedo mameta ahinya kapok udonjo. Ka udonjo to gwenyruok e paro chak bedi ma wach ni to ma bende Mheshimiwa Oriadha mane waneno cha mane loso cha. Ang'o ma samoro paro ni loko pachu ga jotelo ni kasa ni loso para kaka Jeff ka wuono ni ti loso ma in gi chenro maber ahinya ne jo Nyakach. Kidonja ne to ywak chak wuok. Ero ka koro sipe gima chalo James Were Foundation gima bende koro biro konyi biro chako duogo studio ka wacho ni Jeff wan e think tanks mag Oriadha to Oriadha koro gore piny. Ang'o ma kelo lokruok? Number 1 an okadwar wacho ni an mara dhitam. An gadieri na dhe muom. To kidwa ng'eyo, kidwa luwo ng'ato, tiluwo kama onyono ndamo mage. Iluwo ni to ng'ani osenyono kama chalo nade, osewuotho machalo nade. Kaka an Jared Oriadha, kapok abedo mbunge ma Nyakach, tema sani nyithindo 1,500. Ute masegero ne mine ute mathagore. Mine moktis ne 15. Kokalo gi pesa na wuon, to gi kokalo gi pesa NGO. Koro ka yudo gudu ma control $120 chani. Skunde abro gero machalo nade. Jeff ne poka nyisi ni kata kama antiere ni adhi gero skunde moko Nyakach. Aseolo material e gweng school miluongo ni Ndori RC Primary School. Mano gimidhi ger. Aseolo material Asao Primary School. Mano gimidhi ger. Kachaki dok e yore mag pi. Kama weni dwe achiel mokalo, dwe 2 koro. Asekunyo pige e wards mopogore. Na wacho ni karomo 2022. To clans 11 ma Nyakach. Dhi bedo gi kisima Wasari School na setere. Lisana Primary School na setere. Okobongo Primary School mane gwenge Mheshimiwa Kadianga Aduma asetere. Podi nitiere mana kuonde mopogore an gik mang'eny madwa timo. Sani an gi mpango ni kochakore higa manyien to nyaka wang'iyo moro mwagero godo hospital moro maduong' bende kata ka en papo nitie Rambe kucho mondo kony jowa ma kucho. Te flats ka nyasi chiwo chiemo juma manyien an kama iluongo ni Oboge na adhi chiwo chiemo ne jowa ma flats affect. Tich abich mabiro ok kanyo kende, tich abich mabiro adhi yawo office mar chief manyocha onge kaka giti godo ogiger asegero ne gi office adhi yawo. Koro magi gik ma an go gi jiro
jiw gi chir ni kapok atimo ayudo telo Yeah. makoro abro wuok kadhi Amerika kuma gole pesa tanyiso gi nabiro kaka mbunge manyakach abiro kwecho to anyalo dhi ofis ngene ka in mbunge tidhi nyaka ir president tiwuoyo go idhi ir jakom direct tiwuoyo go to mane gima omiyo an gadieri ni gigo mandiko madwa timo ne jonyakach nyaka chopi. Omiyo ywak mar Dan Juma gini jonyakach mago e koko kete lweti to dhiru motek. Dano ng'eyo gigo masetime gweng. Kata skunde mantiere gweng kanyo mag nyithi kiye manie gweng. In fact nadwa nyisi gimoro achiel. Mheshimiwa marwa ondiko ji 14. An andiko ji 114. Nyakach te. Dan biro nyisi ni onge private high school makonyo jomoko nyalo mane matero nyakach kokalo gi organization wa mar Christian Relief Fund. Secondary achiel lo ni Len Nesbitt High School nyithindo 470 sani somo nono makata nduru ok ichiwo. Ta adwa nyiso jo nyakach ni kaseka otelo 2022 e ward mora i nyakach dhi bedo gi school machalo kamano. Jeff gimoro bende adwa nyisi ni nyakach te iyudo kidhi kata kamora e sub counties wa ma Nyanza kae majority or most of them nigi teachers training college nigi KMTC Kenya Medical Training College nyakach kende maonge gima chalo kamano kwani wan nyakach ni watima to gimoro achiel ne muma kamago momo na nyisi ka ni jopuonjre Yesu chieng' moro nokawo Yesu moketo piny kisome buk mar Mathayo 19:27 ne gipenjo wuod dhano ni giri ni twayuda omiyo wanjo nyakach wapenjo kendo apenjo jo nyakach ni gir mheshimiwa Duma utu yude ang'o ka kech nitiere were moketwa go ni wuoth to bor to wuodhni en moketo nwa mabor. Wuon mogo wachni mogik ne jawarelo Lulu TV. Wachna mogik ma ko jonyakach ne jonyakach mokwongo kod jonyalenda mantie Kisumu kae especially jonyalenda bi en ni kech ok bi kayo ka pod wantiere jonyakach chakruok koko chakore slogan na manyien iluonga ni wuon mogo to ko bang' wuon mogo ni wacho ni nabado tiende ni nitiere koko chakore gini wadwa timo karomo 22 kwa seka hotelo watimo gigo mabeyo yakwangi ni somo manyaka chalo nade pur manyaka chalo nade tich manyaka chalo nade nyakach nyalo bedo gi gigo mabeyo nikech chiemo nitiere wetland manyaka ma kichako gemra e kae ni wanyalo pidhore wan wawegi to magi ok timre nikech telo ok ber. Amomiyo an nyiso jonyakach amiyo gi assurance makende adieri makende ni lokruok biro gi tim wuon mogo na bado erokamano wero ok dhi lokore ni wuoth bor onge erokamano yagi kanyo rwacho achiel kachiel gi kuma ne chenro ni ne antire kod mheshimiwa Riadha e studio kanyo abino ngere kaka wuon mogo achiel kachiel loso korango ahinya gik ma gisetimo ne oganda ka gitiyo kod Christian Relief Fund ka achiel kod Honorable James Oyugi Were Foundation mondo mi gikony godo kinde gi mag COVID-19 ka achiel kod kinde mag floods ka achiel kod chenro mantiere kod ne oganda ma jonyakach wako ni maber ka wuok e Lulu TV kwa chako rad kendo wuon mogo rito masane Nyasaye ogwedhi erokamano.